Ramogi mane chal mar kaka ne weche bedo ne jogo picha mag Royal Media Services gi gik magiparo e kinde makoro otieko higa mar 2025 kendo oganda ikore ne donjo higa 2026. Kawere kod mago ogai mar Obila Douglas Kanja osingo ne jo Kenya ni arita idhi redi makare e kinde ni ma oganda koro loko higa. E kinde no bende komanda mar Obila ma Nairobi Seda owacho ni kweth Obila oseketi mar jiwo arita e chuny boma kod alwora mare mar geng'o timbe ma ok ni kare ka oganda loko higa kendo donjo higa 2026. We are here to do a rundown on our preparation in terms of the coverage of this important day. That is, we are crossing 1 year to the other year. The multi-agency approach, this is a one-stop shop. All agencies of security are all deployed, from intelligence, the DCI, the General Service, the APS, and all others, the GDs, we are all there. The slums are not also forgotten. The River Road, we have got people. When we go to Globe roundabout, we have got people. The Kamkuju roundabout, we have got people. The Chona Banane, we have got people. These are the areas, the bus station, we have got people. Uru Park, we have got people. We have got this along Urahiwi, we have got people. And critical to that, the government square, we have got officers manning.